Oganda jo Kenya kino ber kod thuolo mar neno gi wangi chenro mar sidho jatend Kenya mar 5 William Ruto. Ikruok oseketi mogik ne nyasi no ma idhi bagi alap ma Kasarani. Judith Omondi ne ochopo Kasarani kendo leronwa kaka ikruok chalo. Wuok tich e alap ma Kasarani. Chenro mar iko alap ni nyasi mar Sidho William Ruto kaka jatelo mar 5 mar piny Kenya. Tielo mar jolweny mopogore opogore pacho kae ng'iyo kod alap ni motelo ne nyasi. Ma kaka jolweny biro nyono ne jatelo masani Uhuru Kenyatta, ma bende biro pangore mar rango parade mar jolweny kaka komanda maduong' ma osebedo kuom thuolo mar higni 10. Hema kuma welo mideo dhi betie, nitiere hema mathis moket tenge ma jatelo moyier William Ruto dhi chamie muma. Ka bende ma jong'ad bura dhi betie. Nyasi madhi kawo seche moko hewa beach idhi murie kod jothumbe mopogore opogore kuma oting'o Zabron Singers mawuok e piny Tanzania. Magi gin moko kuom ikruok mane oyang ni oserumo kod jagoro mongirore migawo mar arita kwe Karanja Kibicho. Been coming here every day to just check the state of preparedness for the state function tomorrow. We are satisfied. We've gone through every detail and are satisfied that we are ready for tomorrow, as you can see for yourself. Nyasi ni madhi chakre saa 4 mar oyango. Igeno ni dhi molia kod dhano maromo 60,000 kaka ileronwa kod Kibicho. We are expecting 60,000 people here. The 60,000 people require no invitation cards. It's open to the public. However, at the main dais, like I said, we have 2,500 slots that we will be inviting the VIPs. Like I said again, we are expecting a lot of VVIPs, in excess now of 20 heads of states from across Africa and across the world. Ikruok duto mane otieki odiochieng' ni mar wuok tich, gin mar neno ni nyasi ni otimore yo maber. Gikone to ikruok duto rume alap ma Kasarani. Ka jo Kenya ni kod seche matin ne 24 to girwako jatelo manyien mar 5 mar piny mar Kenya mabiro tayo piny ne kuom thuolo mar higni 5 mabiro. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi.